Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak aduog e studio ka mondo akele wach mangima, wach manyalo reso mama moro kata jaduong' moro kata chi liel moro kata nyako moro kata nyathi skul moro ma ang' ne winj wach okinyi ma kawuono ni. Omiyo janeno kapok adhi mbele adwa ni ifulrani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga en Pastor Augustine Omedo kata Bishop Augustine Omedo ma ja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Janeno aduoko ne Nyasaye erokamano. Tok injili ni abro we nambana mar simo gi kanisa maleme aeto wabiro tudore e sach Nyasaye. O, Nyasaye oora ka gi message ma kawuono mondo a, a, alerie wach moro. Omiyo message ma kawuono kata thuon wach wacho ni ngech ogolo manumu. Ngech ogolo, ngech olemo manumu. Mano e message ma Nyasaye oorago e studio ka. Ngech olemo manumu. Mano e message ma Nyasaye oorago ka okinyi ma kawuono ni. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kamoro amora ma intie, ikul wiyi mondo weche duto te waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isewiye winjo matut e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ni ka ok aketho sa, thuon wach ma wuoye wacho ni ngech olemo manumu. Tiende niya, nitiere miere moko ma ji nosegoye ngeche. Kendo en adier ma ji osewacho ni jowadwa, dala ng'ane muneno ni piny en mana piny. Nikech samoro ne en dala ma ji oluoro. Samoro en adier dala mane ji osome. To ji osegoye ngeche. En adier samoro kata ji osewacho ni ng'ane muneno ni jowadwa, weuru mana wach. Bende en dhano ndi to piny en mana piny. Tiende ni nitiere gik ne dhi maber. To tinde en dala modong' kata ngimanie modong' ka ji goye ngeche. Tiende niya, osegoye mbaka. Olokore ngere gweng' kamiaye no. Samoro ji goye mbaka adier. Samoro en adier ni ji osewuoye kakalo. Nikech ji ok ne dalani kaka ne dalani chon kaka en. Ji ok ne ngimani kaka ne ngimani en. Tiende ni olemo manumu nochamie. Wuone ne otimo richo mathoth. To koro nyithindo ema lekegi tho. Ng'ato biro wacho adier ni pastor. Adier an ema dalawa ochamie olemo manumu. Tiende ni yani kwere notimo richo mathoth to koro gionge. An kod in koro wan ema wakalo e chandruok. Tiende ni kuong gi luwowa. Nikech wachulo gope mwakia ma wan e ok waolo. To amor gi Nyasaye makelo kaka kawuono. Omiyo ng'ato biro bedo mos kosemako kare. Biro wacho adier ni pastor dalawa ema ochami olemo manum. To amor gi Nyasaye makelo ka. Mabiro ketho ngeche mosego kuomi kata e dalani. Omiyo adwa nasom kodi Ezekiel 18. Wabiro chako kare achiel. Kaw mumbi to wasomo ka wadhi mbele. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Ezekiel 18 e wang' ni Ruoth Nyasaye nowuoyo koda kapenja niya, bende iwinjo ngero ma ji osiko ka goyo e piny Israel niya, ni wuone osechamo olemo manumu to nyithindo ema koro lekegi tho. Wawuoye gi ng'at mobedo mos sani winja. To adhi mbele kowacho niya, To an Ruoth Nyasaye awacho niya, kaka an e Ruoth Nyasaye mangima, ngero no ok ne chak go e piny Israel kendo. Ni kwere nochamo olemo manumu to nyithinde ma koro lekegi tho. Tiende ni adwa nawuoye gi ng'ato, adwa nawuoye gi mama moro kata jaduong' moro kata chi liel moro Kata nyathi skul moro, kata kijana moro, kata nyako moro mobedo mos, mabiro wacho adier ni pasta kata bishop, an ema dalawa nochame olemo manumu. Nikech kang'iyo ngimana to bwoga. Nyithinde ma koro lekegi tho. Adier kang'iyo ngimana to kuong' gi oluwa. Nikech atemo to ok timrena. Tiende ni onge olemo manumu nochamie. Kwere machon notimo richo to koro gionge. To wan ema koro lekewa tho. Tiende ni wan ema kuonge luwowa. Tamor gi duoko mar Nyasaye. Amor gi duoko mar Nyasaye. Ma ndiko wacho niya, ni to an Ruoth Nyasaye awacho kama, kaka an e Ruoth Nyasaye mangima, ni ngerono ok ne chak go kendo e piny Israel. Tiende ni ngerono ok chak go kuomi kendo. Wawuoye gi ng'at mobedo mos winja ka sani. Mar wacho adier ni bishop. Nikech miere moko adier, ji nosome adier kendo ne gin gi certificate to ng'at matiyo onge. Nyithindo te onge matiyo tiyo. Tiende niya, olemo nochamie manumu. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Ng'ato biro bedo mos winja. Mambo wacho adier bishop, kang'iyo ngimana to bwoga. Ni kare dalawa molemo nochamie manumu. Adier miere moko onge ng'at ma chako kochako gimoro to ok timre. Miere moko nyiri ok tedi, kata ka gitedo to nyaka giwe chuo garanti. Tiende niya, olemo nochamie manumu. Kata seche ma wuoye kodi ni, samoro ng'ato nena modak kende, nikech jachien odagi ni ok onyal dak e ode. Olemo nochamie manumu. Samoro adier miere moko yawuoyi ok kendi, to kata ka gikendo to mon nyaka wegi, mano garanti. Ng'ato biro wacho ne pasta, kare an ema dalawa nochami olemo manumu. Tamor gi Nyasaye mawacho niya, ni to Ruoth Nyasaye wacho niya, ni kaka an e Ruoth Nyasaye mangima, ngero no ok ne chak go e dalau kata e ngimani. Nikech akele ka wabiro lamo go kodi. Wawuoye gi ng'at mobedo mos, winja moya kete lolwe. Samoro ijawi kawuono, in miyawo Lolwe TV ni. Ibiro yudo konyruok mari kawuono. Nikech seche gi ma Nyasaye wuothe e ute matindo gi madongo, kotimo honni gi ranyisi, malaike mag polo, adier miere moko noketi ni kwe ok nyal betie. Ng'ama winjore gi wadgi onge. Nochami olemo manumu. Jachien noketo gima iluongo ni sasia. Tamor gi duoko mar Nyasaye. Adier samoro miere moko jachien noketo gi tuoche magalagala mowacho ni yani onge tuo mabiro chango. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Mandiko wacho niya, an Nyasaye mangima, ngero nok go. Miere moko midekre en tuoche ma ok rum. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Tiende ne yani olemo nochamie manumu. Ng'ato biro wacho ni pastor, awinjo wach Nyasaye. Kare kang'iyo ngimana, kang'iyo dalawa, to kwere notimo richo mathoth. To wan ema koro gigi luwowa. Tamor gi duoko mar Nyasaye ni kaka an e Nyasaye mangima, ngero nok chak go. Nikech wabiro lamo kodi Nyasach loch. Nyasaye man gi duoko. Adier miere moko, diere moko noket ni kong'o ok nyal rumo nikech ka ok imethi to mano nobi kodi. Ji mer nyaka nyithindo manyiri. Iyudo ka samoro mama be mer, nyaka jaduong' mer. Tiende ne yani nochami olemo manumu. Nyithinde ma koro lekegi tho, wan ema koro wachulo gope mane ok waolo. To nitiere jachul gowi, akele ka. Jal ma winja mobedo mos mokete lolwe. Adier miere moko noket ni nyiri ok nyal nyuomo dhok. Adier gin gidak e gowi. Samoro osetieko gini 10 kata 15. Jaode pok otero kata diel. Tiende ni nochami olemo manumu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nochami olemo manumu. Nikech ichulo gowi mane ok iolo. En adier ni ichulo gowi mane ok iolo. Adier in ema kuongi koro luowa. An kaachiel koda in. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Ma ka ng'ato olwar e bade. Ah, ka ng'ato olwar e bade to duoko nyaka yudre. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Miere moko nokete ne yani onge dichuo manyalo nyuomo chiege. Usedak higni mathoth, nochami olemo manumu, ipango to ok timre. Higni ema luoro. Tamor gi Nyasaye mawacho niya, ni to an e Ruoth Nyasaye awacho kama, kaka an e Ruoth Nyasaye mangima, ngero no ok ne chak go e piny Israel. Tiende ni ngero ni ok ne chak go e dalani kata e ngimani. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech akelo Nyasaye no ka. Adier miere moko, adier miere moko. Nochami olemo manumu. Noket ni ng'at ohala, ng'at manyalo chako ohala madhi maber onge. Ng'at matimo nyalo timo ohala e dalano onge. Ochako to nyaka lwar piny. Jachien ok ni garanti nyaka lwar. Samoro adier koketo to kata ng'at manyiewe onge. Nochami olemo manumu. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Adier miere moko bende. Adier king'iyo en tho maneko higa ka higa. Higa ka higa uiko. Tiende ni yani nochami olemo manumu. Kwere notimo richo mathoth to koro gionge. Ah, nyithinde ma koro lekegi tho. Wan ema chulo gope mane ok waolo. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Jal manyalo ketho lang chunye maketh ngero mane osego e dalani, maketh ngero ma jachien osego kuomi. Amor gi duoko mare. Aluonge ni osiep Lazaro sule mar okinyi. Ajaluonge ga ni chieng' jamondo. Ah, entiere ka, obiro timo. Wawuoye gi ng'at ma wacho adier ni pastor, bishop. An ema kang'iyo ngimana to nochami olemo manum. Miere moko adier. Noket ni yani. Nyithindo ok nyal somo. Makale klas abiriyo onge. Skul bwogogi ni jela. Adier ne chien oketo ni garanti. Nochami olemo manumu. Nikech ne gitimo richo mathoth to koro gionge. Ah. Wan ema koro kuong' gi luwowa. Onge nyathi makalo e klas abiriyo. Chon kata ka noriek tiwacho ni winjo nyaka odog chien nikech nochami olemo manumu. Amor gi Nyasaye makelo ka. En ema nyalo ketho chunje mag kuong' mag anyuola ma jachien noketo e dalani kata e ngimani. Akia ni ng'ato be winja. Nikech adek wacho niya matindo. Amor gi Nyasaye makelo ka. Mandiko wacho niya, ni to an Ruoth Nyasaye awacho kama. Kaka an e Ruoth Nyasaye mangima ma ok otho, mangima. Ni ngerono ok ne chak go e piny Israel kendo. Tiende ni ngerono ok ne chak go e ngimani. Ok ne chak go e dalani mama. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato. Mowacho ni pasa. Kaka an e Nyasaye mangima, Nyasaye wuoyo. Ngero nok ne chak go. Kendo wawuoyo gi ng'at manena ka sani. Adier sama ninena ka. Ruoth changi kawuono kendo ibedo mangima. Ngero nok chak go kuomi kendo. Iwinjo ng'at manena ka sani. Ruoth wacho niya, omiyi ng'etni. Nyasaye kelo ng'etni higani e nying Yesu. Samoro en tich ema norumoni. Misewuotho kimanyo to ok iyudi. Ruoth kawuono kelo higani kawuono e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja. Samoro adier nyathi ema isemanyo to ok iyudi. Miere moko nogo e ngeche ni ok inyal nyuolo nyathi miting'. Mon manyuolo e dalano onge. To ndiko wacho niya, kaka an e Nyasaye mangima, ngero nok chak go kuomi, kendo ibiro ting'o nyathi minyuol higani e nying Yesu. Ruoth wacho niya, samoro dichwo misemanyoni ibiro yudo kawuono e nying Yesu. Samoro kwe mar ot misemanyo ndalo mathoth to ok bedni ibiro yudo kawuono e nying Yesu. Samoro adier minena ka isemanyo mondo mi Nyasaye miyi ohala mondo itim. Wang'ni kawuono iyudo e nying Yesu. Samoro en tuo mosesani ndalo mathoth ma ji nosego e ngero, kawuono ichango chuth e nying Yesu. Samoro en tho maneke dala ma un uiko higa ka higa, Nyasaye kawuono chungo tho e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech Ruoth wacho niya, kaka an e Nyasaye mangima, kaka an e Nyasaye mangima, ngero no ok chak go kuomi mama, ngero no ok chak kuomi jaduong', ngero no ok chak kuomi chi liel, ok chak go kuomi iwinjo nyako kijana, ok chak go kuomi kendo. Nikech dwoko yudore. Adier Ruoth wacho niya, omiyo ng'ato ng'etne kawuono mano osemanyo dhako to ok timre. Samoro ne chako ot maber, notamore nikech jachien nogoyo ngeche. Iwinjo, ibiro gedo higani e nying Yesu. Samoro adier isemanyo to ok timreni. Tamor gi dwoko mar Nyasaye. Ma ndiko wacho ni bade ok chiek be itiyo kodino. Wawuoye gi ng'ato samoro en chi liel moro ma nyaka nyuola nomayo mwandune te. Odong' nyamasi odong' kende. Andiko wacho ni Nyasaye wacho niya, Nyaruoth Nyasaye wacho niya, ngero no ok nachak go kuomi kendo nikech en e Nyasaye mangima mabiro timo. Adier nyathi sikul manena ka, samoro jachien odagi ni ok inyal somo, nogoye ngeche. Iwinjo, ibiro somo mitiek nyaka university mibed gi certificate. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Bed ane gi yie. Nikech Muma wacho niya, ni kaka an e Nyasaye mangima, ok an Bishop Omedo, kaka an e Nyasaye mangima, ngero no ok chakne go e ngimani, kata e dalani, kata e odi. Samoro en kong'o ma jachien odagi ni ok rum, biro rumo higani e nying Yesu, kendo idhi timo neno. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nyako moro biro ira, otimia neno, ong'isa ni pasta, ong'isa ni bishop, an ema dalawa nosego e ngeche, adier kuoma nosego e ngero, adier nosego ngero kuoma pasta, nikech atedo to ok abedie chwo. Pasta wechege litna, asetedo ne chwo mohingo auchiel to ok adagie. Sama nang'ise ni manya, sama mamani nomanya, tang'ise ni winjo, adwa nalam kodi Nyasaye, nikech ondiki e Zaburi 107 kare 4 ma ok adwa somo, ni nikech nonyuolnwa jawar, adier ibiro nyuolonwa wuowi. Zaburi 107 kare 4 ni jou moko nobayo bayo e thim, ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie, nikech nokayogi, mariyo noloyogi, mi geno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruokgino. Ne otelonegi e yo mochikore tir, nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Sama nwalamo kode Nyasaye, ono notimore. Nyako mamani nokendi, kendo noyudo ng'etne kendo odak gi chwore gi kwe. Iwinjo ka mani ni to chalo nade? En ngero mane mane osego? En ngero mane mane osego e dalani? En ngero mane mane osego e ngimani? En ngero mane mane osego e gweng'u? Nikech Nyasaye wacho niya, ni to kaka an e Nyasaye mangima, ngero no ok ne chak go e ngimani kendo. Nikech awinjo kobiro timo ne ng'ato. Jal moro bende obiro ira, kijana moro obiro ira. Ong'isa ni pasta, an ema nosego ngero kuoma. Nikech an nasomo maber adier kendo an gi certificate, to tich otama. Dine nochaka ni jamkokoteni. Nikech tich notama maywayo mana mkokoteni eka chiem gi nyithindo. Wechegi ne lit koda. Nang'ise ni manya. Sama ne omanya to kawo namba ne lolwe ka. Sama ne omanya to ang'ise ni ondike Jeremaya 29 kare 11 ni Nyasaye opangonwa mpango maber. Jachien ema nopango ni mpango maricho. Ma kweng' magi kweng' makoru. Kuonge makoro luororu. Jonyuol ne gitimo richo mathoth to koro gionge. To wan ema koro gigiluwowa. Sama ne walamo kode Nyasaye, kijana ni noyudo tich kendo tiyo nyaka sani. Akia ni mari ni to mane? Akia ni mari ni to mane? Akia ni mari ni to mane? Nyasaye wacho ni kaka an e Nyasaye mangima. Ngero nok chago kuomi mama. Idhi yudo tich e nying Yesu. Ngero no chak kuomi mama. Idhi ting'o nyathi e nying Yesu. Ngero no chago kuomi jaduong'. Idhi gedo e nying Yesu. Ngero no chago kuomi. Idhi nyuomi dhok e nying Yesu. Ngero no chago kuomi. Awinjo ka Nyasaye chagi kawuono. Ngero no chak wuok kuomi. Awinjo kidhi gero ot maber. Ngero no chak wuok kuomi. Awinjo ka Nyasaye dhi kelo kwe. Ngero no chak go kuomi. Awinjo kidhi yudo dichwo makendi. Awinjo ka ngero no chak go kuomi. Awinjo kibiro yudo dhako. Chiegi mane odhini nyaka duogi e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Adwa nasom kodi muma mar ariyo. Jeremaya 31 kare 15. Jeremaya 31 kare 15. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, ni Ruoth Nyasaye wacho niya, duol moro winjore e dala mar Rama, en nduru gi ywak, en nduru gi ywak malit. Rael ywago nyithinde kendo ok onyal hore nikech gisetho giduto. 16 wacho niya, ling' we ywak kendo ywe pi wang'i nimar iniyud pokni nikech iniyud pokni nikech gik misetiyone ne nyithindi gibiro duogo ka gia e piny wasigu. A Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Duol moro winjore Rama, en duro gi ywak malit. Rael ywago nyithinde. Duol moro winjore, akia ni ne piny mane. Duol moro winjore piny Kisumo. Duol moro winjore Homa Bay kanyo. Duol moro winjore Kindu Bay kanyo. Duol moro winjore piny Mombasa kanyo, kata Nairobi ka. Duol moro winjore Nakuru. Duol moro winjore Busia. Duol moro winjore Siaya. Duol moro winjore Busia boda. Duol winjore Alego, Ugenya kanyo, nyaka Kano kanyo, Nyakach. Akia ni in kanye. Duol moro winjore Mbita. Duol moro winjore Kano kanyo. Sori Karungu. Duol moro winjore Gem, piny Uyoma, nyaka Tanzania boda. Akia ni in kanye. Ndiko wacho niya, duol moro winjore e dala mar Rama, en duru gi ywak malit. Rael ywago nyithinde. Tiende nitiere mama moro, nitiere jaduong' moro manena ka sani, kata chi liel moro, kata nyako moro, ka nyathi skul moro, kata kijana moro mawacho ni pasta, an ema ywago ngimana, en duru gi ywak malit, tamor gi Nyasaye mawacho niya, ling' we ywak, nikech odwa timo. Ling' we ywak kendo ywe pi wang'i, nikech 16 wacho niya, ling' we ywak kendo ywe pi wang'i, nimar yud pokni. Akia ni en ng'ama noseywak ma samoro nena kama ne ok onindo otieno. Wechegi samoro dhi gi dhood chunye. Owacho adier ni bishop, an ema ngimana bwoga, an ema ne ok anindo otieno, awuotho to awuoyo kenda ka janeko. Wechegi lit adier, an ema kuong' noseluwa, kamoro amora madhi ok anyal neno ber. To amor gi Nyasaye mawacho niya, ni ling' we ywak kendo ywe pi wang'i, dwoko yudore. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mawacho ni ne pastor, awinjo wach Nyasaye. Iling' we ywak kendo ywe pi wang'i, nikech akelo jaywe pi wang' kawuono, iluonge ni Yesu Kristo. Odhi timoni, haijalishi ni in e piny mane kata in kanye, nikech Nyasaye biro timo. Wawuoyo gi mama moro sani, wawuoyo gi jaduong' moro sani mobedo mos mawacho ni pata ne ok anindo otieno, wechegi gidhi gi dhood chunya. Amor gi mama moro ma bende ok adwa somo, oyudore Luka 7 kare 11. Mama moro mane chi liel, adier mama ni ne chi liel, to ne en gi nyathi achiel kende ma wuoyi, ma ndiko wacho niya, ma miderma ne en achiel kende, to jachien ma jajuok ma jaangoete noluoro mochako nego wuodene. Koro mama ni nodong' adong'a chi liel, nodong' chi liel nikech dichuo onge, wuoyi manyalo konye bende onge, koro nodong' adong'a kende. Tamor gi Nyasaye ma mama ni norado go godhiambo ka jodhi kar iko. Neno nosetim, wechegi ne lit ne mama ni. Noneno kodong' kende, noneno kodong' nyamasi, nodong' e dalane kende, ng'ama ne nyalo konye onge, to Yesu romo kode godhiambo. Kaneno koro osetim, dhano koro dhi kar iko, omero romo gi Yesu godhiambo, to Yesu ng'ise wach moro. Owacho ni Rabi, an mana dhako machandore, an mana chi liel, to eri koro wadhi iko wuoda. To Yesu nong'ise niya, iwinjo dhakoni, we ywak. Very simple word, we ywak. To sama Yesu nowachone ni we ywak, to Yesu sudo machiegni. Andiko wacho niya, nomulo thigo manoting'o nyathi chacha, to ji ochung' te. To kosemulo thigo, to miracle otimore, to nyathi ochier, to Yesu okawe momiye min mare. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye no biro timo. Obiro timo ne ng'ato achiel kata ji ariyo mane okete lolwe ka, mane wacho ni pacha an ema kuongi noluwa, ok aseneno ber, weche tek koda. Amor gi Nyasaye manigi dwoko manyalo nyiso ng'ato ni ling' kendo manyalo ywe pi wang' ng'ato. Aikora mondo ywe pi wang'a kawuono. Akia ni en wach mane misekale. Akia ni en wach mane machando chunyi mama. Akia ni en wach mane mane omoni nindo otieno. Akia ni en wach mane mane omoni mama. Ma chieng' moro noparo Sara, noparo Ana kane onge nyathi. Weche ne tek gi Ana, noyweyo pi wang' Ana, mano miyo nyathi mochak ni Samuel. Onge gima tek matamo Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nyasaye biro timo. Chieng' moro bende muma ka oyudo mama moro ma iye nosechwer higni 12. Andiko wacho niya, jothieth nosechamo pesane, nosetiyo gi mwandune te, duoko ne onge. To sama noromo gi Yesu, jal manyalo romo gi ng'ato, mabiro romo gi ng'ato e sudo ka, no kawa kawa yie kende, owacho ni ma ok atim neno, adwa lworo tok lawe, tang'e ni kamako to remo ni nyaka chung'. Sama mamani nomako riaw Yesu, remo nochung' instant miracle. Kata kawuono biro timo ne ng'ato mawacho ni pacha oroma, ing'e ni gimoro omi, gimoro omi ema inyalo wuok ne malo, gimoro omi mapok oromi, gimoro omi kaka noromo Ana, kaka noromo mama cha ma iye nosechwer higni 12. Maono notimore. Awinjo Nyasaye no. Akia ni mare ni chalo nade. Akia ni mare ni en mare. Mawacho adier, ngero ni ok chak go kuomi kendo. Ok go, ok go. Nikech Nyasaye wacho niya, ni kaka an Nyasaye mangima, ngero no ok ne chak go kuomi kendo. Wawuoye gi mama maywak, awuoye gi jaduong' maywago dalane, awuoye gi kijana moro kata nyako moro maywago ngimane, kata nyathi sikul moro maywago ngimane, mawacho ni pasane makuongi noluwa. Tamor gi Nyasaye, amor gi duoko Nyasach loch, Nyasaye ma bade ok chiek, ma itiyo kodino. Adier mama moro ywago dalane. Mama ma somo cha wacho niya, duol moro winjore e dala mar Rama, en uru gi ywak malit. Akia ni ywag ang'o mama, akia ni ywag ang'o jaduong', akia ni ywag ang'o kijana. Nikech kawuono duoko yudore. Abiro lamo gi ng'ato. Akia ni in e piny mane. Haijalishi ni chandruok mane mane isekale. Nikech Nyasaye Nyasaye matimo. Nikech ndiko moro wacho niya, ni gik ma wuora manie polo ne ok opidho, onyalo pudho kawuono. En ang'o mane ok opidho e ngimani? Ineno tuoni, mae jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho. Ineno gima timeni, koso dichuoni, mae gima Nyasaye ne ok opidho, jachien ema nopidho. Ineno ohala motami ni chako to lwarni, jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho. Inyalo pudhi kawuono. Ineno kwe motamore otni, ma Nyasaye ne ok opidho, jachien ema nopidho, inyalo pudhi kawuono. Ineno tuo masandi ni, jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, inyalo pudhi kawuono. Akia ni ng'ato be winja kama nitie, nikech adwa nalam gi ng'ato mawinjo kosemako kare, mawacho adier ni bishop, aikora mondo arom gi Nyasaye. Awacho ga narad kodi, odwa rado gi ng'ato sani. Chieng' moro jal moro winja kayalo e piny Oyugis, owacho ni pasta, sama iyalo to aweni an ema iyala. Sama nokawo yie kende manomako TV, miracle notimore nikech Nyasaye Nyasach miracle. Kata kawuono biro timo, we ane gima itimo. Kinyalo mako TV timaki, kinyalo go chongi piny tigo, kinyalo go chongi piny tigo, nikech yie kelo gik maonge mabedie. Seche ma kamagi, gokinyi ma kamagi, ema Nyasaye ne kalo e ute matindo gi madongo kotimo honni gi ranyisi. Kata in e mtoka kanyo, kata in e odi kanyo, adwa ni go chongi piny tikaw yie kende. Walamo kodi Nyasaye. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Kawo mamani, kawo chilielni, kawo jaduong'ni, kawo nyakoni, kawo kijanani, kawo jaduong'ni, mamani, akete lweti Nyasaye. Dhiye kama entie japuonj. Dhiye, ket chunje ka chunje, chunje mane iwacho ni kaka in e Nyasaye mangima, ngero no ok chagu kuome kendo chuth. Alamo ka an gi yie ni itimone e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka owacho ni nyinga en Bishop Agustin Omedo. Aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okora Gonda School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar Roho Maler. Mokwongo kapok asomo nambana, ago erokamano ne jo Lolwe TV te, director mar Lolwe TV Sam Ochola, momiyo wayalo e Lolwe TV ka. Nyasaye mondo ogwedhi kendo oyaw piny bapi. Ine teko Nyasaye. Nyaka Niko Kelo, Nyasaye mondo ogwedhu. Nyaka jololwe te, nyaka director mar kamera ma kawuono, Nyasaye mondo ogwedhi jololwe te. Omiyo kanisa na maleme iluongo, iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption, Redemption International Church, International Church. Wayudore Babadogo, wan e Babadogo Primary School. Kanye mwayudore? Ji osebiro mo receive their miracles. Ka in e chuny town ka, tikawo number 25 to lori terminus mwisho Babadogo. Then call this number. Namba mar simo en 0726 84 39 41. Anwoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo minyalo yudago en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.